it's becoming more difficult ka in employed molo ka in unemployed. Obligations go. Ero kama na nyapa ni gimalit bende adi mano sara machachacha bende imidwaro juogi bende ageni karam na chike mutendre kod karam na juogo osuru. Bende osuru inyalo mana juogi nyadi chiele nikech koro osuru ntiere mopogore kanyo mano be bodhruok mabende jopiny bende na winjo. Ntiere wach Tobias kama bende Kennedy Okoro na wacha hinya gima bende ni wacho kotendre kod osuru mabende idwaro juogi wi modhi. Angeni saneno wuok ochalka gima go nyadere wuok kata malaboro nyaka tama apar kod auchiel. Yuak ne en kaluwore kod nengo mar gas. Ng'eni cooking gas bende exempted from VAT. Manyiso ni osuru onge kanyo. En mana ni singo makamago warito neno kapo nono ni mano biro bedo ka kelo pogruok e nengo mar gas. Jatend piny nosengonwa gas ma nengo ne tudu mar auchiel pok waneno nyaka sani. En mana ni singo en gowi koro samoro waneni LPG gas ne bende jopiny biro bedo ka winjo ber kotendre kod okang' makamano. Ka ogol VAT on gas to bech gas definitely bodok piny. Ntie gik moko ariyo ma gitimo. Gigolo VAT on gas. Tae gi reduce price mar the cylinder. Cylinder no. Koro wangi dwe mabiro. Price mar gas bobet nadi. But kaka wapime bei mar gas bodok piny mondo wated gi bei mane piny. E wach fuel gima wacho no en adier fuel bodhi malo. Fuel cost bodhi malo. Levy mar ilongo ni infrastructure mano still stands kech mano for building roads mano pogre gi the fuel levy. Macha still stands and for building the roads. So mano ok gibeloko. So wapima by next month wangiane what will happen. Angeni ntie jok mabodhi e court definitely. Kata joma osedhi e court. Wabopima wanegi ma court bo wacho mainly on housing. Angeni on why housing ni mapod kelo weche mang'eny. Koro wabopima